Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno odiochieng' mar yubilo makare kamoro amora ma intiere janeno mar Color TV odhiambo ma kawuono mar chieng' tich ang'wen tarik 21 dwe mar abich higa 2026 machiegni e weche manyien e kidieny mar machiegni pacho nyinga Joash Odhiambo Mitula ka weche gi eki bende nyalo luwo achiel kachiel ka okalo e mbui magwa mag tudruok manindo Color TV Live e Facebook, X @Color TV kaachiel kod YouTube bende Color TV Kenya. Wachako kama wayudo ni duond buch siasa mar ODM e kar chung' od bura ni ma Kisumu Central ka otele kod jaod bura ma Kisumu Central Laktar Joshua Odongo Rona odiochieng' ma kawuono bago romo kod jogo eko ma gin jo ODM kanyakla kod jogo mageto mkombe mopogore opogore kod otiko ma duond buch siasa nogo e kar chung' od bura ni ma Kisumu Central kaka chenro nendo mar neno ni gitie tuche achiel motelo ne romo maduong' ma ibago tarik 31 dwe ni mar abich kendo tele kod ogai mar gi manindo Laktar Oburu Oginga ka otwa kod jofwambo bang' romo machalo kama nindo yango ni dwaro maduong' en mar neno ni oganda luo biro kanyakla kendo tego duond buch siasa mar ODM ka rombe mamoko bende koro gibiro bago kochako odiochieng' ma kinya ka romo maduong' tibago tarik 31 lap nindo ma Kirembe ma ide yuore kod jotelo duto mag ODM. We are here today as ODM fraternity, ODM party officials, and ODM party members from Kisumu Central constituency. We are here with all the elected MCS. We are here with the nominated MCS. We are here with aspirants who are looking for positions come 2027. We are here with only one reason to unite as a party, to unite as a community, but also to plan for the mother of all rallies coming up on 31st of this month in Kirembe for the biggest and the largest and the greatest party in East and Central Africa called ODM. That's the reason why we are here. This is not the only event. All our events started 2 weeks ago. The rally is going to happen in Kirembe. Kirembe is just next to the airport. And we want everybody, we invite everyone who believe that Luos should remain united, should unite. Those who believe that we need to work as a party, as a community, that we meet there on 31st. This is not the only meeting we are having. We are having other activations. Tomorrow, Friday, 8 a.m., we will be meeting with all borders, about 2,000 to 3,000 of them, from Kisumu Central and the county at large, so that we talk, we discuss about ODM. On Saturday morning, we have another meeting with the youth across the county, both party youths and our other youths. And the reason is to discuss ODM and also to discuss the unity of the community. Jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto singo mar biro neno ni oriwo oganda jo Kenya duto kanyakla kendo yudo chendo geko mag dongruoge maonge gweng' moro amora ma koro biro dong' chien e kinde mochwalo chendo mag dongruoge ka olose kinde mabende koro ne ochiwo kanyindo bok mag lobe ne oganda mowuok e counties ma Kadhodh nam Chumbi moting'o Mombasa, Kwale, Kilifi kaachiel kod Taita Taveta kanyakla kod Lamu. Jatend piny oyango ni gwenge makono osebedo ka koro oket tenge kuom kinde malach kendo dwaro mare en mar neno ni ochopo singo duto mane osingo ka bende okwedo kweth makwedo piny owacho
mao yango ni osebedo ka thuo mana oganda mapacho kaendi koda piny owacho mare ka okwedo bende neka manindo mar nyadendi Rachel Wendoti ma bende ne ogoro tatu mare kaeto bang'e monji machuo wang'i kanyocha ne oduogo wito ngimane ka osingo mar biro neno ni joma ne otimo nek ma kamano okawnegi ondamo mager mar chik. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Pwani, munisikize vizuri. Mimi nimeamua ya kwamba hatutaki taifa ambayo imegawanywa kwa misingi ya ukabila na chuki na mambo ya kupiganisha wananchi. Taifa la Kenya ni taifa moja. We have enough to share amongst the people of Kenya. We do not have enough for anybody's greed, but we have enough to satisfy every Kenyan. Na ndio nimesema ya kwamba vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunatengeneza serikali ya broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kuondoa ubaguzi, serikali ya kuondoa ukabila, serikali ya kuondoa chuki, serikali ya kuunganisha Wakenya wote na kuhakikisha hakuna sehemu ya Kenya, hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Leo nasimama hapa kusema broad based imetufanya tukawa na maafikiano na tukawa na suluhu ya mambo ya mashamba na suluhu ya matatizo mengine ya taifa letu la Kenya. And I want to say without fear of any contradiction while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo umefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja mutajibu. Na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail. Eka kinde nendo jotelo mawuok kadho wadhana mchumbi ka otelo gi koda speaker od bura od buch seneta manendo migosi Amason Jeffa King jatend migao ma ochung'ne mwandu mantiere buolo ka achiel koda mula gi nembe manendo Ali Hassan Joho osingo mar biro neno ni gichung' koda jatend piny Kenya yiero ma higa manyien ka giyango ni ber mathoth osebiro negi kaka oganda makono endo miyo kaka negisebedo ka gisiro mosenindo Raila Odinga. Koro giloko siro machalo kamanendo ne jatend piny Kenya ka osirgi koda jalup jatend piny Ngire Abraham Kithure Kindiki ma oyango ni singo duto mane gigolo ne oganda makono jatend piny koro ochopo kare. Mimi huwa nasema Mheshimiwa Rais ana mambo mengi ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza. Na mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais nimeserve kama mbunge wa Kisauni kwa miaka 5. Na hakuna donda sugu limesumbua watu wa jimbo la Pwani kama mashamba. Ni kweli si kweli? Hakuna kitu kimekosesha watu usingizi kama ardhi. Ni kweli si kweli? Na Mheshimiwa Rais iko tofauti. Iko mashamba ambayo ni ya serikali. Iko mashamba ambayo ni ya nini? Ya serikali. Ambayo tunajua kwamba mtu hata akilala anatashwishi, hana cheti, lakini ana imani hawezi kufukuzwa. Lakini Mheshimiwa Rais, watu wetu wamekaa katika mashamba miaka nenda miaka rudi, hawana cheti, wana wasiwasi kama sasa ama baadaye watakuja Rambo. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa kama Rais ameweka mpango wa kusettle mambo ya absentee landlord katika jimbo la Pwani,
katika jimbo la wapi? Pwani. Anafaa fai? Anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki. Leo hii Mheshimiwa Ruto amelivalia shida hii ya ardhi, amelivalia njuga, na sisi tunasema rais, kwa sababu umetujali, kura ya mwakani sisi wa Pwani si watu wa ndumakwili. Sisi wa Pwani tukisema tunaenda hivi ni watu wa ahadi. Na kwa sababu umekufa na sisi, kwa sababu umetupatia bega la kuegemea wakati huu mgumu kama wa Pwani, kura ya mwakani sisi wa Pwani tutakuangalia na jicho la upendo. Pwani ni leo si leo, ni fire si fire. Nataka nimpongeze rais kwa sababu hii mambo ya ardhi imezungumziwa miaka mingi. Mwaka wa 2022 Rais Ruto wakati alikuwa anatembea hapa Pwani, kuna maneno alisema ikiwemo mambo ya ardhi. Akasema operation ya bandari itarudi hapa Mombasa, ikarudi. Akasema vile vile ataboresha uchumi samawati. Hiyo kazi ya uchumi samawati inaendelea. Ilianza na Waziri Mvurya na sasa Waziri Joe anaendeleza. Jopuonjo mag komatiri sikunde mag primary ka okalo kanyido kuom riwruok margi manindo mar Kenya National Union of Teachers eyo machuok nat koro nyiso margi kaluwore kod dwaro manindo mar riwruok jopuonje kuonde tiegruok madiere kaachiel kod sikunde sekondara kopet madwaro mar mondo mi sikunde sekondar mapiny kata JSS koro gidongoro kendo giwegi kata gichung' kendgi. Kaluwore kanyindo koda Migosi Obuona mabende en jagoro manindo mar Nati kaunti ma Kisumu oyango ni piny owacho oseyie mar mondo mi koro chwal chenro duto mag iko mag omenda kata capitation ne sikunde duto mag iko mag primary kaachiel kod sekondar. Kuom manindo en okone gino endo mabende koro nyalo bedo ni kelo ywaruok e kindgi. David Obuona bende koro onyiso mare kaluwore kod kaka kamisen mandiko jopuonje Teacher Service Commission gisani koro timo wilo kata loko ne jopuonje yone endo maok ni kare to moloyo mago iko mabende koro chiegni dhi e rutaya kanyakla kod directors mabende wacho ni wilo piny Maruwe kaunti ma Kisumu ka wacho ni mago duto koro miyo chenro mag somo ok dhi nyime e yo makare. But we had a problem with our sister unions who are basically trying to incite the teachers against the heads of those institutions with regard to pushing for autonomy. In everything, wine matures with time. So even our young people that are serving as junior school, we are asking them to grow with time, let them be nurtured. If anything, the head teachers and the primary schools are the ones who birthed and nurtured CBE. We have also encouraged our heads that the issue of autonomy, which has been very thorn in the flesh, and we want to ask our sister union that let us not incite our teachers. These teachers belong to Teacher Service Commission. The membership of the union is by choice. So one can be in that other one, and another one can be in the KNUT. But the most important thing is that the teachers will serve the child in class and in school. Going forward, our schools, community schools, will have one capitation. And I think that one will address the disparities that we have cried before, that our primary schools have been getting little funding as opposed to the junior school students. We have seen heads being moved left and right, which of course we are saying transfers is still the mandate of the Teacher Service Commission. But the human face should be considered, because even previously we have had teachers suffering from mental illness. And mental illness can be attributed to some of the changes that we have seen TSC do insofar as management of teachers is concerned. Migepe mopogore opogore e kaunti ni ma Kisumu koro biro kanyakla manindo mar neno kaka inyalo kedi kod dang'ni lendo mar paro mabende osebedo achiedh nade ne oganda mathoth e kinde niendi
kata gwenge mopogore opogore pacho kaendi mangima. Chienda machalo kamaendi koro miyo riwruoge ma kamago obago wuotho kaachiel kod ng'wecha mobende ibago odiochieng' makiny mana kaka jafwambo marwa e kaunti ni ma Kisumu Justus Adoyo leronwa. Kaka okang' mar kedo kod tuoche goeko mag obwongo e pacho kaendi ahinya te kaunti ni ma Kisumu, migawo moro mok mar piny owacho mabende ong'ere kaka Go Beyond Limited tich achiel kod migepe goeko mamoko riwore mar neno ni gikelo ng'eyo ne jopiny ahinya to kotudore koda tuono ero mar obwongo kata Awareness Month mabende chakore odiochieng' ero makiny. Kawuoth kata chenro maket kod maendi geno mar chakre ayanga Lake Basin Mall e boma maduong' ma Kisumu. Mikae Damaris Sendira en jatayore tije Go Beyond Limited kono. Kisumu Mental Wellness Walk and Expo that has been organized by Go Beyond Limited under its program called Walk and Talk officially begins tomorrow. Tomorrow, the 22nd of May, we are going to have an official opening ceremony here at Lake Basin Mall, right here where we are seated. So of course the arrangement will be different. It's going to be an exhibition setup. So as soon as one gets in on the other entrance, the main entrance, you will be able to register yourself. E twak mare kod jofwambo nodhi nyime kod lero ni chenro mage mabende biro bedo odiochienge goeko duto ma oganda biro bedo kawuotho e boma ma Kisumu kono. So the opening ceremony will be attended by various heads of these institutions as well as other dignitaries that were already invited. We'll have plenary session as well as panel discussions. And in between we have health breaks and we also have fitness breaks. Now on Saturday the same will happen, but in the afternoon we shall have a lot of fitness and relaxation activities head by Fit Explorers. Kabende notiyo kod thuolo maket kod maendi rwako jodak duto e boma ma Kisumu kod alworane ni kik chenro ma kama bagi gichop duto mondo ginyal ng'iyo obwongogi kod ngimagi duto. Kisumu Mental Wellness Walk and Expo is envisaged to be an international annual event, and therefore even though right now we may have the catchment area of Kisumu and its environs, we want to say that represented by students in the medical fraternity, we have people coming from Kisii, we have people coming from Kakamega, and even Busia. So we would want everybody to join this walk. Migepe mamoko mabende riwre kod gi chenro maket kod maendi oting'o KMTC badeni ma Kisumu mana kaka leronwa kod migosi Andrew Malit mabende en jalup japuonj maduong' kono. And how do we relate with issues mental health? I think the first relationship is even personal. Being a psychiatric nurse, I have a lot of interest in ensuring that populations are basically aware about mental health issues, which are really pertinent. And within the healthcare setting, when we talk about non-communicable diseases, one of the diseases that is of interest is mental health disorders. Kabende, achiel kuom jopuonjre orako e boma ma Kisumu, nyadendi Valbert Adera ne onyiso ber mar romo maket kod maendi kabende ojiwo duonde kokwayo jokanyo e boma ma Kisumu ni ka giyie to gichopie e romo maket kod maendi. As Raphael has mentioned, mental health and wellness cuts across all age groups, and people deal and handle with a lot. And one motivation for Fit Explorers starting and continuing to exist is to help or rather assist people to manage their mental wellness. Nekala TV koke county ma Kisumu and Justus Adoyo. Janeno mara yena mar mrobe wakao ywe mokuonge kideni ndi mara machiegni pacho waduogo bang' kinde machuoka kapod waikoni weche mamoko mathoth omiyo med mana kete Kala TV nikech ma e odwa. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre.
riwri kod Kenya West Sacco Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Kewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 07 91 26 1377 0791 261377 kata 07 88 00 7782 0788 007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook Kewesa Sacco, YouTube Kewesa Sacco, X Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Machiegni kendo donendo mamalo krowito kobura mabende no chwale kai kwedo yiero manendo mar jaod bura Leonard Muthende manendo mambere nota mar dundo bu siasa mar UDA manyoche no bag yiero kwenge makono yiero nogo madundo kane okaw kanyendo kar Geoffrey Ruku man jatend migawo mochune jotich piny owacho pacho kaendi kalore kod jang'ad bura Richard Muongo oyango ni yiero makamane endo ne otimo yo nendo makare kendo ne onge chiedh nade moramora kada kuo marombolo wach mabende okwedi marich mokalo kod kinde makoro nyocha no chwalo bura makamano ka otelnegi kod okila Peter Ndegwa mabende osingo mar biro dhi e do nendo mar ywagruok mar mondo mi ochako chwalo ng'ur mare kada kamanendo Leo wa Muthende ka achiel kod kinde mage to nyiso mor margi marich mokalo ka giyango ni giyudo duoko mabende koro ne gidwaro e do nendo kendo chendo weko mag chwalo dongruoge gibiro medo dhi ogoro nyime ne Uganda mambere nota. Hii ni siku kuu kwa demokrasia ya hii nchi. Manake koti imetoa uamuzi na ikadhibitisha yale ambayo tumekuwa tukisema ya kwamba Mheshimiwa Leo wa Muthende alishinda kihalali. The court has affirmed that the election conducted in Mbeere North was free, fair, transparent and credible. Imesema hata kama kulikuwa na mambo hapo side shows zilikuwa zinafanyika huko nje, uchaguzi mwenyewe ulifanyika kwa njia ya haki na ikaibuka ya kwamba kulikuwa na mshindi ambaye ni wa Muthende. So tuna furaha mpwito kwa sababu mahakama imetoa uamuzi bila mapendeleo yoyote, na pia huko kotini tumesikia wale ambao ama yule petitioner ambaye alikuwa ameleta ombi kotini amesema amekubaliana na uamuzi wa koti, na hata kama ataenda kukata rufaa ni rufaa ya kuambia mahakama ya rufaa batres. Hiyo ndio maneno ametumia, itilie msingi hii uamuzi kwa sababu ni uamuzi wa maana. Yeye ajipange na mimi niendelee kufanyia watu kazi, tukutane na kwa debe ya 2027. Hiyo ndio haki. Lakini kama wanataka tuvurutane kotini ni sawa, na mimi natumai nitakuwa nauliza mawakili wangu. Leo nimeongezewa pesa na nilikuwa nimesema hiyo pesa itakuwa ya sherehe na watu wangu.
Tukienda huko mbele waende waongezewe ingine wanipatie ni sawa. Mimi sina shida ya bure, mimi sikatai. Lakini mimi najua watu wa Mbeere North ndio watakuwa wanakosa maendeleo kwa sababu kila saa nitakuwa kotini na naambiwa sasa hata itakuwa mbali. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana na nashukuru Wakenya wote kwa kuniombea na niseme nitafanyia watu wa Mbeere North kazi na watu wote supporters wangu, wale supporters wote wa Karish, nyinyi wote na wahudumia kwa usawa bila mapendeleo. Na usinitakie kuanguka, uniombee nifanye kazi ndio watu wote washerehe. Komachielo ni rawera Kihara Gachagua ma en kanyendo wuodo wargi ogai mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua maneno nderitu Gachagua bende nowito ngimane kane en kanyendo gavana e kaunti ma Nyeri koro dwaro mar mondo mi chaka nena ng'eto mare bende nong'ad ne buch twech higni maromo 20 kaluwore kanyendo koda kuo koda ng'enge. Odiochieng' ma kawuono ka opedho neno mare nyimdo oyango ni oner gi manendo Rigathi Gachagua ema koro ne oloso kaka ne inyalo tue kaluwore ni oboka magaiko mag mwandu wuon mare ne otamore chiwo ne Gachagua. Kinyalo paro ni Gachagua osebedi ka iseyo kaluwore kanyendo koda ne mayo owadgi magaiko mwandu ne kaachiel bende koda uso moko kuom mwandu ne kaito bang'e noduogo yango ni ne ouso kaluwore kanyendo koda gowi ma bende nderitu Gachagua manosewito ngimane ne nitiere godo. Rawera no koro dwaro mar mondo mi yie owe thuolo ma en banga koro osebudho kanyendo oda ng'echa kuom thuolo ma ok tin ne higni 4 kana ong'ad ne higni maromo 20. Prayer to the court to hear my mitigation. The second one is about the period that I have been in custody. Yes, mitigation to take into account. Which is from the date of arrest to the period that I have already served. So I'm therefore seeking leniency from this court to consider. When were you arrested? In 12th of May 2015. Arrested on 12th May 2015. 2015. Yes. And you were convicted when? In 2019. 2019. Yes, so there was a period. That was by the lower court. Yes, so there was Do a you period. remember when the High Court had your appeal? Yeah, I have it indicated. I have it indicated in the application. Yes. Your appeal was heard by the late Justice Ogambo and a judgment delivered on 24th of May 2022. You confirm? Yes. But that was after retrial. Did you appeal against this decision by Judge Ogambo? Yes, I did. Confirm, is the appeal number E039 of 2023 the appeal to the Court of Appeal? Huh? Okay. Which court gave you the sentence of 20 years to your recollection? The trial court by Senior Principal Magistrate Leonard Ochoa. Ajaneno mara yiena mar mondo mi amake gi kanyende kidieninde mar machiegni pacho kata kamano watude sa deke wang'e
ikirinyo nogo mar ng'endo weche maduogo koda weche mamoko mathotha mabende pod waikoni ka okale mesa marwa mar weche manyien bende mar Kala TV. Erokamano kuom ne bedo koda chakruok nyaka giko. Nyinga Joash Odhiambo Mitola ka weche giki bende inyalo luwo kokalo e mbui magwa mag tudruok manendo Kala TV live e Facebook, X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Oriti masani.